E gwenge wa kawuono wamenyo gweng' ma Kanyakwar mantiere kaunti ma Kisumu. Ang'o ma jofwambo marwa Millicent Adhiambo olosonwa, wawinjane. Nyakwaramogi Ajwang' mana kaka nasingo ni machiegni kendo e tielo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge podogo tach e kaunti ma Kisumu kuma owuok Shauri Moyo ofuyo ma odhi opiyo e gweng' ma ong'ere ni Kanyagwal mayudore e sub-kaunti ma Nyando. Oganda mathoth dendega ni Kabonyo Kanyagwal. Kalimbe oseteri kono Nyakwaramogi, ang'o mabiro e pachi miparo ni dinemi chak kamoro ni Kanyagwal? Nyakwaramogi ka wachako nonro ayanga, watwagane na kod jodak makae ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade e wi gino madinemi chak gwengini ni Kanyagwal. Kaluwore gi chandruok mar pi manasewinjo mbeleni, to en gima ranyuolna bende aseneno ka chandowa. Wachalo joma odak e pi, koro nomiwa nying mar Ogwal. Nonyisa ni en piny ma pi pong'o, Ogwal oheroga kama pi nitie. Koro Ogwal oheroga ywake kabisa maka ndalo ma pi opong', to Ogwal go koko makata nindo ok teri. Nodaro ji mang'eny sana. Koro nomiyo ka pi opong' to Ogwal gi repe ng'eny ga. Koro Ogwal siki ywak. Koro nomiyo yie ochako kwan ni Kanyagwal. Welo kobiro to wacho ni Ogwal ng'eny e gweng'ni manade. Koro mane momiyo ji luongowa ni Nyafrog. Wan Ogwal. To Ogwal ni e pi. Wan ng'e ni ok wadhi oko. Wan wasike kano Kanyagwal. Emomiyo nochake ni Kanyagwal. Ma dhako maduong' mar Nuh. Ne oduogo nyuolo nyathi ma wuoyi molewo. Ma koro jogo bedo jomadongo, to Nyagwal ni noduogo nyuol bang'e. Achieng' noduogo nyuolo nyathine ni bang'e. To en e dhako maduong'. Koro mano emomiyo en e wuod Nuh maduong'. Koro nodak go wadgi miluongo ni Abonyo. Nyagwal ne wuod Nuh maduong' ma ne en chi Nuh maduong'. Koro mane mwakawo nyinge. Kendo wach ni adwa ni mondo history opuonj nyithindo. Nyithindo weno Ogwal maywak kani e kuma noaye. Wan joka Nuh. Mwane joka Nuh maduong'. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko e wi gino mage paro madinemi chak kae ni Kanyagwal. We koro wawinj anena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye mane omiyo ochak gweng'ni ni Kanyagwal to ne ochakore nade. Agwal okurino. Agwal ur ganjo. Kum joka kano mag joka ganjo te Nyagwal maduong'. Wuoyi maduong'. Ganjo ur Walwenda. Walwenda ur Wanyamba. Nyamba gudi jok ur Ramogi. Joka ganjo mon ne gin mon adi. Abich. Dhako mokwongo en Achieng' min Nyagwal. Dhako mar ariyo en Anyango min Rateng'. Kama onyuolo kola go chogo. Anyango dhako mar ariyo. Dhako mar adek en Apol min Oluwa. Min Oluwa dhako mar adek. Dhako mar ang'wen en Mingile min Abonyo. E dhako mar ang'wen. Dhako mar abich en Awelo min Obura. Nyar Baloya. Kae gimomiyo koro iluonge ni Kanyagwal. Nikech chon, joluo machon ne dak moriwore. Ne wadak moriwore gi dhoodwa miluongo ni Kabonyo. Donge iwinjo Kabonyo? Abonyono nowad gi Nyagwal mar Nyinasi. Nyagwal koseriwo gi Abonyo, Kanyagwal odhi odag Abonyo. Gidhi gidago kama iluongo ni Mao, kama tinde regese nitieno. Iluongo ni Mao. Gidag Abonyo kanyo, kae to koro gineno ka gin bende gitimo ang'o. Giromo gweng'gi. Koro Abonyo koni Nyagwal imbe koro dhi dwar gweng'i ema jodongo Kanyagwal auchiel obiro mako go loka. Obiro kuonde gi mana thim nono. Ema jodongo Kanyagwal auchiel obiro go ka. Jodongo go ema nobiro ka jodongo auchiel manomako lo. Ema iluongo ka ni Kanyagwal. Koro jodongo Kanyagwal obiro dak kendgi. Koro ka gweng'ni koro iluongo ni Kanyagwal nikech koro mako kargi. Giriwore gi Kabonyo ka. Ema iluongo ni Kabonyo Kanyagwal. Lakini wan kama wantie ni wan Kanyagwal. Wan Kanyagwal. Ka koro gin duto kolwako bura
Kabonyo Kanyagwal kuri luongo ni Kadebo. Jo Kadebo ni sewinjo. Kanyagwal umbe landore kod weche kata timbe mage. Gima lando umbwa ahinya en pi mosebedo ka sandowa nikech waonge gi ber moro ma wanyalo tajo. Ndalo ma pi opong', wayoro ayora pi ma samoro inyalo yoro pi ma kata kama ikete kendo ok inyal yudo. Rech wuoke chon kano pi onge bando nowuok mang'eny. Ko sani kanyaka no pi chak pong', bando rwenyo wamuodo. Wantiyo kwa pur. Pie makoro wan waluokore. Wantiyo kwa luokore kwa kwasego abal wawichora awicha gi mo. Pi ma enam pong'owa. Koro kosepong'owa to wan gi chandruok. Nyagwal ka rech yudore maber. Nyagwal ka bando kata bel chiel turwa kama rach ma higni 8 mokalo kapok pi nomonjowa. Ne wan kae mane basket mar chiemo. Pi to sandowa higa ka higa. Ka higa ma koth ng'eny to pi sandowa. To bende nitie dongruoge ma Kanyagwal osenyuolo e ngima jodak makae nyaka ne ochakre kaka gweng'. Kata mana ndara waonge godo, stima bende waonge godo e gweng'wa kaeki kaluwore ni pi osebedo ka chandowa. Stima nokelnwa to stima no tinde ok ti. Osiptal nosemiwa skul Ogenya kacha to pi noketho makoro onge nodari otere malo. Dongruok nyo osechako biro kama ber nyo igeronwa gima okanie evacuation maka pi odaro ji to ji nyalo bede. To ni yamo nyo bukore odhi omuko gini ma ochakore siro. Yamo nodhi omuko mowito te. Koro project no chung'. Dongruok makoro dwa wachi ndare ma wan go to be oraj ma kata ka poni koth ochwe to japiko kata ka mama odwa konyore. Japiko wuondi mana piko otuch fuel ke orumo kaka konyre ji konyre onge. Nyaka nadonje dalani makora ti waloso gik moko to pie manego. Chonde wan gi ute mag lum to koro pinyo biro molokore wan gi mabati. To sani ka koro nyo pi odarowa to jo Red Cross miyo wa otundo. Ema koro wajote. Kanyagwal ka wasebedo gi skul achiel kendo ne wagolo ne lo maduong' malich madhi machiegni hekta 20. Ibiro nene. Pi oketho moriembowa kabisa. Nyithindo ter mana kama chielo. Kanyagwal ka ne wasetengo kama chiro nitie. Ma ne wasechako tiyo kanyo. Mogeronwa, mochielonwa. Mago pi omayo wate. Sando wan gi sikunde. Wan gi sekondari ka. Wan gi primary. Mar Kanyagwal wan go ka. E kinde ma jogweng' makae kwano dongruoge ma Kanyagwal osenyuolo e ngimagi ma bende giyango ni gin ma kidam kwayo kod rem mage ma pod gin godo magigombo ni ka okele alworani kata otim alworani ma Kanyagwal to Kanyagwal biro metni madongre chal kod gwenge mamoko. Wanyalo kwayo mondo mi odinwa pi chuth mondo mi wanyalo pur nikech mage gik ma wanyalo kwano. Wang'e ni kolosnwa ndara nyochi gonwa daik. Kolose maber to pi ok chak darwa kendo ma kokelnwa maendeleo to ok wapar ni pi nyalo darwa kendo. Mano gima wadwaro ahinya mondo tieknwa pigni mondo wabede kaka joma moko. Last mile gikelnwa mondo gilandnwa system e kor gweng' nikech waonge kata kaka wanya chajo simo. Wauso mudho. Wach pi be ginyalo giro gikunywa kata pi ka ji modho mana pi aora. Sani pi nodaro skul kucha otero malo ku. Koro stima gi center mana ji chiro mana ji nitie bodong' e nam kucho. Pi mapong' ni jo sirikal nyocha ochako project maber nyocha gigero daik to nyocha chung'. Koro kwange gimomiyo chung'. Wakwayo ni mondo gitem gitieknwa kanyo mondo wachak tijewa mana watimo kaka puro niang' gi bando. Wach pigi ni manyo chando wa nyama ka giloso nwa to wan mana kare. Wadwaro tivet ka. Kama nyithindwa gi nyalo dhi to puonjore tich. Mane dongruok. Los karwa ka mondo nyithi rech mipidho e lopwa ka okonywa ka wan bende mondo otere e gik moko chiro. Pigni ema chandowa ahinya en ma koloso yo motieke korum koro kata kopong' to gika kuno kik obiro thag ji e mier. To mano dwabed gi dongruok. Nyakora Mogia Jwang' mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenoni mar Ng'e Gwengewa. Amor nikech sani kalimbe oteri e gweng' ma Kanyagwal to ing'eyo gimomiyo Kanyagwal ne obedo Kanyagwal.
Omiyo kikidhi mabor, medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae masingo ni kendo ni juma manyien. Aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga, Millicent Adhiambo, kata kihero, inyaluonga ni Nyaboma.